Ramogi ageno no kinyi mari dhi mbele e yo makare gi thuolo ni okalo mana dakika aboro kende tok sadeka mar okinyi arwakini machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono mataye twak nyinga Joyce Oduora. Ramogi okinyi makawuono thuon wach madwa twake otudore kod dongruok mag counties magwa makaluo kata dongruok e counties magwa dongruok makaluo. Magi duto biro kaluore ni wang'eyo ni nyaka sani kata bedo ni nosom budget mano mar piny Kenya te mibo bed ka itiyo gode migepe mopogore opogore mano mag sirikal mamalo sirikal mago mag kor gwenge kata counties magwa bende ne okalo budget magi wantiere kod counties 47 mapacho kae kata kamano bobedo ka waketo maino marwa e counties makaluo mano county ma Kisumu, county ma Siaya, county ma Homa Bay kaachiel kod county ma Migori bende nosekalo budget magi mano mar hikomenda mar 2024-2025 matene ni counties bende oseketo tenge omenda magibro bedo ka gitiyo godo mago moket tenge ne chenro ma chulo tije mapile ka pile kata madwe ka dwe mano miluongo kanyo kod dhongere ni recurrent expenditure kaachiel kod omenda ma counties bende oketo tenge ne weche mag dongruok. Ang'eni nyaka sani jopiny osebedo ka keto mana maino magi weche matimore sirikal mamalo kata kamano jopiny bende onego bed ni paro negi ni governors kata MCAs kata jotelo manitiere counties mopogore opogore wang'eni county nitiere kod governor nitiere kod senators nitiere kod jod bura nitiere kod MCAs kaachiel kod women reps mago gin jogo manitiere counties duto manitiere pacho kae gintiere kod ting' maneno ni counties magwa odongore nikech kinde mang'eny kiwacho weche mag mibadhi bende onego bed ni wang'iyo chenro mag mibadhi kochakore nyaka counties magwa to ere kaka inyalo tiek gimar mondo mi counties magwa bende obed kod dongruok e yo makare. Mane momiyo Ramogi okinyi makawuono antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae mar mondo mi wago mbaka wawachane ni kaluore kod omenda ma counties oketo tenge ne budget magi e hik omenda ni gin omenda mang'eny ahinya mamoko waboneno ka lal miru e weche mag mibadhi kose gin omenda moyang mabro bedo ka kelo dongruok ne jopiny e counties duto ma onge dewo wang'. Antiere kod welo ariyo Kevin Osido jalonye weche mag telo kaachiel kod Nduku janona weche mag siasa. Chak kodi Kevin Osido ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni twak. Kamano Joyce achiew maber kendo wagone Nyasaye erokamano kuom ngima manono. Kamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Nduku machiegni twak ichiew nade okinyi makawuono. Achiew maber. En mane waduoko mos ni familia ma owito jogi e koko manjoso betie ni. Mane mwanyalo ywago go sani. Ramogi mana kaka iseneno magi welo mantiere gode studio kae okinyi makawuono achiel kachiel kowuok e log tich marwa mano mar Royal Media Services. In bende kamoro amora ma intiere inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kapok wachako twak marwa yanga wang'eno odiochieng' makawuono en odiochieng' ma bende rowere nowacho ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo kata kamano nokwer rawere mago mag jenzi mar mondo mi kik wuog oko. Akia ni lwasi chalo nade oko kanya na monde tich 12 seche moko ka piny poko ler poko bedo maber. Sani lwasi chalo nade oko kanya chak kodi Osido. Gima waneno katimore dalawa mabuore Nairobi City kae en ni ng'eny kuonde ma ne waparo ni oripo bed noseyaw sani olorgi kendo kata kuonde mag tich kata kuonde mitime ohala ng'eny gi waneno ka nitiere kaka olorgi nitiere sama nabiro ka be ago round matin especially kuonde mane waneno ka nitiere ywaruok gi jopiny kod polise kaka Ronald Ngala junction mar Ronald Ngala gi Tom Mboya nadhi nyaka yo Easy Coach Tom Mboya Street kucha aluoro nyaka yo Tok Nation Center ma dhi nyaka yo Kibera Adams Arcade ma eka ng'ado kabiro kama to aneno ka kata jam mane waparo ni oripo bed ni sani nikech ji dhi e tich oripo bed ni nitiere mtokni mang'eny gi jopiny mang'eny ka nitiere yo kadhi kuonde ma gitie kata kuonde moripo bed ni gitime shughuli maggi ng'eny kaka ne waparo ni samoro pile pile nigatie jam traffic no bende onge to aneno ka nitiere polise mang'eny kabisa ma samoro kaka ne jo Gen Z owacho ni
tich ariyo gi tich ang'wen nitiere ng'anyo ne samoro luor nitie kendo ji ok ong'eyo nikech kata e social media e yo mar mbui waseneno ka ji penjo ni to rakruok kata demonstration mar jo Gen Z cha nitie koso onge. Taparo ni confusion nyalo bet nikech bende waseneno ka nitiere a bit of yuarruok gi jok ma wanyalo luongo ni jo maundu ma kata polis osewuok oko mowacho ni nitiere jogo ma turo duke ji kendo gikwalo gik moko, to mano ok en gima ber. Omiyo dware ni mondo wang'e ni to security infrastructure marwa, particularly ka wang'iyo weche mag CCTV, bende gin gik matiyo kata obedo ni nyoro waneno ka polis oseketo piche mopogore opogore mar jogo ma imanyo ni samoro gine mane gine mstari wa mbele mar turo duke kendo kwalo gik ji kata mayo ji gik moko e kor lwasi mar town kae. Bende gin gik manyalore, to bende nitiere kaka jo piny bende chiwo report nikech jogo gin jok mong'e. Gini nyalo paro Joyce bende ni kata kane jo Gen Z timo maandamano margi, ng'enyne ne gin gi gima iluongo ni code of conduct, kaka gidhi rwakre, kaka gik ma gidhi ting'o maneno mana simu kod pi. To iye kanyo ne waneno bende ka ng'eny gi kwero jomoko ni in wang'eyi kendo ok in achiel kuomwa, ichalo kaka jakuo kendo wadhi makie video. Koro ne gin gi siemruok mopogore opogore kata mana e igi kanyo kaluwore gi kaka ne giwinjore mondo gitim maandamano margi. Omiyo wahope ni kata kaluwore gi lwasi mantie oko kanyo, nitiere steps midhi kaw gi migepe mag sirikal, particularly National Police Service, mondo jogo maketho gik moko mag ji omakgi kendo mondo chik mondo okaw yore. Polise mano nego ji bende dware ni mondo investigations mondo tim, nikech ok en gima ber ni ka katiba omiyowa thuolo mar mondo wadhi mondo wang'any, to katiba wacho ni en peaceful and armed, to jok moko dwa take advantage. To samoro bende polise bende tiyo gi teko mang'eny ahinya. Live ammunitions, live bullets, mago gik ma katiba ok oyie. Omiyo polise ma bende notimo kamano, be wakwayo mondo migepe mag sirikal kaka IPOA, Internal Affairs Audit mar National Police Service bende otim tich ma omigi gi jopiny mar mondo giti. Kamano. Wacho kanyo makare nya Nduku in kod kapori na ka lwasi chalo nade oko kanyo, nikech kata kaunti ma Migori nyaka sani wanyalo wacho ni luoro nitiere, moko kuma piny osedini, nitiere kata johala ma bende oloro dukni mage kaluwore kod luoro mar jo maundu ma nyaka sani koro osedonjo e jogo mosebedo ka ng'anyo mamuola kendo ketho mwandu mopogore opogore. Ni samirango gima polis wacho ni jomoko turo duke ji, to polis poko wacho ni joma otho golo odhe idho duke go gin to gin ng'ano gini to ng'amo keto gi kanyo, nikech maundu en both sides, ng'amo chake ng'amo time. To wanwang'o ka jomoko nie ndara demonstrate to jomoko to chung golo odhe. Koro gin to gibiro kanyo on whose advice. Kate PPO nyocha jobedo gi jogo piny, regional command ma Nairobi nyocha obedo gi jogo piny, bugi so verify, bugi nwang'o ni jogo onge ni history mar crime. Nikech sama koko ng'eny bilani, jomoko bende kaka system ma ginyalo timo gimoro mondo giblem jomoko. So and mane momiyo nyocha wacho kati show kae ni security system wacho niya, as at yesterday, nyoro, all police mar in civilian tiji nyoro by yesterday. Sani kuonde monego jogo bedi onego gibedi in full uniform. Eka ginyalo distinguish ni ng'ama timo gicho ok en police, en ng'ama en raia. To en raia bila mani. Neno ka Osido wacho kae ni joka rwako t-shirts. Ngeche ni gin joma can be distinguished. Iwinja. Kendo ng'ama nyalo wuok mana moumo wiye. Mane ng'ama is a criminal on the start. Number 2, police be dwa blame jogi. To police ne kotimo due diligence. Digi miwaluongo ni deterrence. Demonstration nyoko chakre nyoro. Ji nyoko chako lose property nyoro. Makore njoka police wagone. Demonstration no chakre last week. Nitie duke mano auto from last week. Police no weyo moko dhi botimo dusting.
what they ought to have done, manone gimago criminals, gineo gitimo. Koro gibiro kana japinyo dio gol information. Normally, kada komi information no ditimo gano. Ka evidence manone go yodi to weyo. Nikiji manone go police kongutemo, they were in control of this place at the whole night. Not the first incident. The whole night they in control of everything. Magima negetimo nigiluongo caretakers mag those buildings. No one can break a janka to give one team, one team teach police. So we want to take what team modesty car, what will go all evidential scientific things Munduateri lab. By today, they would be telling us not photographs magi capture. They would be telling us no waran fingerprints mangani to go to pichingane. Wasoche go National Bureau, one man in pichingane. That's the way good system work. Manega kenyalo deter gimilongo no rogueness. To in the manner magide to gichaljo matni guinea fishing expedition. Mago gikmatako the court. They will lose out nikeche organ properly articulated. Nyakawangi how to manage crisis in a country. Like right now, intelligent officer would tell you, Saniki the image of no be that I'm having. Gimagi nyalo timen mana baby to yokio. Nikech kuondega duto gimagi nyalo kwale na file. Onge gimagi nyalo nwango. To kiwe gibugi ni concentrate kod gilwen kama business nitie. Definitely a weakness will happen. And you see, gini akiaga ku blame akia to be fair to everybody. Police wono mark TV ka obendo tingo TV odego. Iwinja. Raia bendi wacho noturo. Ngamaja kuokenga. To jogi duto, some of them were also part of the civilian aspect. You understand? What Timogimo, let us improve. And give my kwayo sani. Mabenja kwayo president in this show. And magigin gik wanyicho biro manek na to anticipate. To bejine kongen gik nyalo strike to this end. One kaka jo Kenya mpokwa bira gimigao mawani pesa moro manyalo konye in emergency, which is also a weakness muni kwa beri kago. Gima president anyalo temo. Eni kakwe ubeti to joko beda identified. Nduku mana otolgo ini lusa ngo. A good claimant should have a stock sheet. A good claimant should have a purchasing order. Should have sales. Kono yer committee moro to dio bergo joge pay. Toran kum jogon being at untia mano insure his properties. Being at moronity manene and manokelogi no uso to mokono kano. Erika kwa sustain back. When you sustain back by watching you need to more imports to koroke bichula taxes for a period of time to make you start moving for a period of time. Eating anima itimo this kind of work. This is the way we can sustain you. To kwade no wadwa makoji. I can tell you, Joyce, one joke manene ogorene the political populism in this country. And I remember kane police moro negi Central Park. To President Moi the late ne odi parade mar pass out my police. To uchunga bongo by that time when commissioner ma police. Uchunga bongo to na bongo wapi commissioner. Hii polisi yangu nakufa yeye hapa na iko mama. By that time Juluo Pierre Gaboro by Saboro nene sel Kilimani. So you would want to know at that point no mark jo about 36. Bangi no kelo IPPG bo wachi ni case ni odugo tema ber. Kane kori chopo kama ne kori low evidence. No goal yipere ochiko. So jogo no mark nango. Aya adwa ni waket tege weche motudore kod gik mosebedo katimore pacho kae mar mondo mi koro wang'ia ne dongruok ma Kaluo. Nikech wang'eyo ni kinde mang'eny weche makamagi duto kata mag ng'anyo mosebedo kwa neno jopiny nochako ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 manoting'o riekni mane onego bed ni tiyo godo eno ni sirikal oyudo omenda mano mar budget mar trilion 4 manoso matinde ni wanyalo wacho ni jopiny noketo maino margi e sirikal mamalo to jopiny ok ne ng'i sirikal mar counties magwa. Nikech kwa ng'iyo counties magwa
ma Kaluo, kaunti ma Siaya, okalo budget mano maderom bilion 9.07. Wantiere kod kaunti ma Migori okalo budget mano mar bilion 10.38. Kaunti ma Homa Bay okalo budget mar bilion 11.5. Ka kaunti ma Kisumu to nitiere kod budget mano mar bilion 13 ma kaunti ma Kisumu osomo. Japiny nitiere kod ting' mane ahinya te kinde ma counties loso budget margi, nikech wanyalo wacho ni higa ni jopiny noketo maino margi e sirikal mamalo ahinya mar county to nego bed ni ginone yo machalo nade mar mondo mi kik bed ni omenda ma ikete sectors moko ng'eny moloyo omenda mikete sectors mamoko kachako kod Osido. Joyce, mano penjo maber ahinya. To gima japiny oripo bed ni ng'eyo en ni en involvement mare kata participation mare, yo ma otudore godo gi sirikal e yo mar budget en mane. To ber kae en ni wantiere gi gimiluongo ni budget process. Manyiso ni kapok sirikal osomonwa omenda moket, to nitie kama gino chakore. Ma en gima waluongo ni County Integrated Development Plan. To CIDP ni, chik wacho ni obed gimiloso timeline mar 5 years, higni abich, but within the budget process, nitiere kaka koro ing'ade depending on the annual development plans. Manyiso ni en higni abich, but county omi thuolo mar mondo higa ka higa en gi nafas mar mondo jopiny otim gimiluongo ni annual development planning. To kanyo e kama koro japiny dware ni mondo ochak engage gi gima waluongo ni budget process. Mondo kaka iwacho maber ni kik bed ni sectors moko kata migepe moko imiyo pesa mang'eny to moko imayo pesa. Gima wasebedo godo gi problem en ni ka counties loso budget margi, to nitiere kama gichope makoro japiny onge pichano. Ki japiny nyise ni ka wasetimo public participation, yani nafas momi mar mondo iket duondi e yo ma kaka sirikal dwani mondo los godo omenda gi kata mondo otim godo appropriation e county assembly, to kisemiyo wa proposals magi to wach ni ogik gi kanyo. To koro bang'e realize ni beyond the public participation process ema wasega bedo gi problems kata gi shida. Makata mane national government, national budget, kanye kama ne jo chako twake. Ni ang'ono momiyo weche ma wamiyou mar mondo kaka wadwa ni mondo ukaw recommendations wa ukete budget ok e kaka utime. Ang'o momiyo kwa nyiso ni tax ni ok wadwa ni mondo uket to unudhi tukete. To pok waneno ka sirikal kata mana mag counties miyo japiny feedback malong'o. Omiyo dware ni mondo japiny obed involved a budget making process from the onset nyaka the last minute. To kaka japiny nyalo timo mae ng'enyne wase nkeche kata as we speak right now wantiere gi partnership gi a number of counties including Nairobi County, to wakonyo gi mar mondo ging'e ni to gimoluongo ni public participation ni ere kaka wanyalo miye jingo kendo wanyalo miye teko. Omiyo wantie gi gima sani watimo gi counties mopogore opogore miluongo ni status research on status of public participation. To within kawa engage gi jopiny, waneno ka counties ok tilia manani, ok giket jingo e yo ma kaka japiny oripo bed ni bedo involved e kaka sirikal tiyo gi pesa gi. Omiyo ng'enyne sani wanyiso counties ni adopt gima luongo ni sector working groups. Manyiso ni sama watimo budget to kiwacho for example ni sector mar pi, kiko beda gimiwache kamano, lakini jogo ma pino and their main concern onge picture. Kwa wacho ni sector mar agriculture kata mana mar health kata mana mar infrastructure, ti realize ni jok ma sector no konyo ahinya kata bed mana mar somo, okwane ka sirikal bedo gi database motegno makoro samitimo public participation to gimiyo godo jopiny gi thuolo mar mondo gibende gibi mondo gichiw pach gi kaka gidwani mondo sirikal o appropriate pesa go. Omiyo ng'enyne waneno ka jopiny iweyo oko, temo miyo ng'enyne samoro koko gibetie makata ji dhie maandamano nikech for example iwacho ni Siaya County nigi 9.7 billion. To pesa ni wang'e ni ng'enyne sirikal yudo pesa on about 3 main sources. Equitable share my national government, and then why expect ni counties biro bedo gi on source revenue mang'enyne and taxes ma jopiny machulo. To samoro yudo ka japiny pinyre ni to koro ere kaka andanga chul tax to service ni to ok ayud. Ema ng'enyne samoro kelo ywarruok ma waneno ka ng'enyne counties kata mana jopiny goyo godo counties. Omiyo public participation ripo bed ni
sirikal miyo duond japiny teko mar mondo ng'e ni to pesa ma wase appropriate gi obed 9.7 kata mana 11.5 billion ma Homa Bay wachogi. Source mar Waza County en mane? To bang' kwaseyudo pesa gi, ire kaka japiny idhi kony mondo ng'e ni pesa ni wakete on this angle to magi gik ma wadwa timo, nikech samoro bende waneno ka counties timo gima waluongo ni white elephant planning or budgeted corruption. Gik manoripo bed ni oselos 5 or 10 years ago, pod nyaka kawuono ikwayo budget. Kidhi Siaya County for example, sani ne wan gi stadium mani losonwa from the first term mar Governor Asanga nyaka sani budget ma wacho ni pod inyiso wani wa appropriate over 70 million shillings, think is about 70 million mar mondo los godo stadium. But kidhi e stadium to japiny ok mi thuolo mar mondo ne ni to contractor noripo bedi tieko process ni by what time, to ang'ono modong', to ere the timeline mar gik modong' gi to dhi kawo pesa maromo nade. Omiyo ng'enyne samoro japiny bende feel ni pesa ikete budget to en pesa ma ok konyowa. Emomiyo japiny, given the lackluster nature of public participation mar county governments, eno take the law, anyalo wacho ni okawo chike lwete to chako organize maandamano, kendo koyudo opportunity mar mondo ong'any godo kendo mondo kel godo maandamano, to mano e samoro e dhok ma sirikal winjo. Omiyo dware ni sama watimo budgeting to counties, we advise them mondo gibed gi a common database, very basic, and there are mechanisms ma counties can put in place beginning from the village level, nikech kacha be wan gi structures tidhi nyaka ward level kama wane gi ward administrators mabedo appointed by the county government through the office of the governor. Then wan gi jo sub county administrators, then eka bang'e wan gi jo county nyaka ma local. Omiyo jogi to ripo bed ni ging'eyo ni to an e ward na kae ng'ano mapidho dhok mag dume, ng'ano gini matimo ohala mar chak, ng'ano gini ma samoro gin jo boda boda, nikech sani bende wan gi process of formalization of the boda sector. Omiyo counties dware ni mondo bed gi budget gi database manyalo konyogi e yudo jogo ma duondgi matter seriously. Of course all citizen voices matter, but nitie jogo ma interest mar je sector no according to kaka waketo budgets magwa is so higher to ginyalo provide very positive recommendations and avenues ma county nyalo tiyo godo in making the budgets much more appropriate. Iwacho kanyo makare Nduku, in bende karwaki e TWAK odiochieng' ma kawuono, nikech mana kaka winjo ka Osido wacho ni e kinde ma counties loso budget mage adera nitiere pesa ma giyudo kowuok e sirikal mamalo, nitiere mano ma giyudo kaka equitable share ma katiyo kod ranyisi county ma Siaya aneno ka ne gipuodho kata obedo ni ne gichwalo budget mano mar bilion 9.4. County assembly mano ma Siaya ne owacho ni koro budget margi en bilion 10.8. Ka omenda makamano bilion 7.5 ibo bed ka iyudo kowuok e Commission of Revenue Allocation mano mawuok e sirikal mamalo. Wantiere kod omenda mano ma romo bilion mano 600 milion 6.9 magibro bedo ka giyudo kowuok e sirikal mamalo kaka grants ma sirikal miyogi. Kaito omenda modong' mano madero milion 1 ma koro onego bed ni gichoko kaka on source revenue mawuok e county kata kamano ang'e ni kinde mang'eny jopiny nyalo bedo ni okia gik makamag en ting' mar ng'a mar puonjo jopiny ni kinde ka iloso budget e county japiny bende owuoge oko, en bende okawe pache, kik beda ni counties loso budget to nitiere nyaka omenda ma bedo carried forward ni bo bed kitimo godo projects ma ok notieki, nikech aneno kae ka bende nitiere omenda mano maderoma milion 4.6 ma oket tenge mi bo bed ka itimo godo kata projects mago ma ok notieke i komenda mokalo. Matende ni nyalo bedo no omenda makamano no lal to japiny kia ng'a onego bed ni golo doke it jopiny. Ng'e ni ipenjo maber to osiepna bende odwoko maber. To gima paro ni budget system should first of all onego bed ni ringo mokwongo ka orango strength ma uno. Sani kirango kama ka Migori, aneno ka Migori okete 13.6 billion. 10.3 billion. 10.3 billion. To Migori, income margin is a bit higher in terms of tourism. Pesa mageyudo in terms of tourism. Ngecheni the common trade there, kata kain manaja hotel, to ngecheni ochopo kuom ng'ano ma uso skuma, ochopo kuom ng'ano ma uso ringo, ochopo kuom ng'ano ma uso fruits. Ngecheni that budget is a bit higher for that end. Makopo nen higher belano, to nego be ni improvements mag
mag Migori as a county in terms of hospitals, new markets, education, onigobeno malo kabisa. Kegin a good income. In fact, Migori Kisumu, in terms of tourism in hotel, they are getting more money than any other person. Now, Migori a lot of money. And Gimoni Ogirangen how to improve Kakanam Yalo survive. Getting corruption is the problem there. You mean, Kibirango Migori, Tebono and Kamokanyatike. Despite name Kamuduum to Jitotini. So my issue this budget is not well thought. To a moment Angasimokwa Oga ni corruption obeti. To aneno ko wadwa wacho ni jopinyo nego dhi bura. Until Kibaki donjo loch, jopiny ne kuluwo gi gik moyi. Kende ni unromre to chalre. To kane Kibaki okelo wach mar free education, to Kibaki Angilu convince every time wach mar health a little bit. Jopiny nochako luwo what budget was. Jopiny nochako support government in terms of paying taxes. And we were able to sustain CDF. Kibiro kama kasiawa. Siawa, part of the problem in leadership. My MCS mwayero, tuwami yo governor be the chance, mari nominate Jokumoko. My history enne gini case moroma kuwe samaya. To ende mwenda kendo dio bedo CEC. Even Wangonogimoka Stadium. What I expected the governor to do, any onegumiso into Rasanga no so chulo, the main contractor pesedi. Tadima no do. To the idea nenango. Kekate no nyachu makutieko that stadium. To pesa to sotiyo. To ere kaka japiny nyalo neno ni wamako jotelo makamagi accountable. Nikech ero waneno ka sirikal mamalo ema wanyalo wacho ni omak mafuanda to counties magwa adira to ema mibadhi otimenewa pesa lal to jopiny ok ng'i mago. Our problem in investigation agencies. Adwa chako ni kamilo ni human resource. Josiago no mak. Nigi kwalo pesa. Manitija pikipiki mane ochuna bonye nyaka mtoka. Nikech ne pesa donji account no ndeke in a level moro moko okonyal kata chope ngama bende kinde kuto ne obere taswepa ne obedia yuecho in that county to ne chule pesa ma is more of an expert 100,000 plus koro pesa ni nodu woko ngama no ndeke part of it. This thing went up to court. Ngama no bere compromised county secretary called EACC. What do I improve Pinyini? More quadra thagrok. To kamanyaka rang mugik. Mina no kasani wa wachano president rango jogi. Kata counties gomago jogo president. Nikechi ngeyo. Jogi wigi will no gi survive nikechi taxes. Ki nwango mtok ni magavana nyalo dhigo. Tibro nwango mtoka mas sirikal marengo kanyo. Kanyo nyeyo to gina beach. To entrage ne to tingo dano madhi piera reo to en mtoka miriam main V8 ka idho tinge magi jok mineno maluoro gavana gi magi joma dwaro contract tinge ka wanjo motimo intelligence wan tiega kwa pimo kaka piny corrupt kineno ka there is too much arrogance nginji ntie joma yudo pesa mane ko chopo mane ko work for that money bende ne kaka ne onyuol gi ne oginyal yudo that kind of money koro nyako bed arrogant. To sani kidhi dala wati nwang hotel nyaki tok dala ngato. Kuri penjo ni where is ethics? Dandu wan kanye. So gima jo penya ka continue amora aneno ka jo jensi ondiko no governor Masiaya. No adwa ni explain wa. Pesa muso tiyo stadium. To inti meda di and why. To mano chutu ginedi. To gichako ngindiko nini ibende jok misondiko wadwa ngeni gin ngano to ndege kanye nikech ingeni jois ntie system ori Kenya kae majangiso ji kede siasa ni tibo no anka one family ondiki that county depende ni jogi kende mano chiwo gan ndiki county
Kose gine ma gimomiyo nyaka giti county. You see where things are wrong. To magitimore and the governor is there. The governor is the head of government. Any money go kiko allow nepotism on the bedi. Any money go allow give rich man timore. Nikech you are just worth in your journey. Kakinye ya locho pokamaru vijichunguni kwa. Toka jibeneni ni magibeneni kaka. Timuro ngeni karapini racha diet. So our problem in the counties, your penny go koko. Kabisa. Systems money go konjo pain mondo oket luoro ntigi milo deterrence emomiyo no form katiba nenga mudhi ukwalo oteri court mondo yan case maber tingenti gimoro kae mine no tai court cases ma EACC osebedo ka ketho tetete araneni governor obado nyuchi nenga koro cases koro we no dhi negotiate pesa mane jogi dwaro kum is about 2 billion to is negotiating on millions of shillings. Gechen modong kada ko dong 1.6 billion mano dhigo. Akiano Migori puro chunkare. Migori must now be in a problem because they are less than 1.6 billion. Koro gigi ngama meswa gin state agencies. Ke state agency okaw case botero ni DPP. Bu DPP recommend ngani ochabe charged. Kendo giluoro gidhi negotiate ngani korowe. What informed you samani chajo ngani? And evidence mani go makorosa ni onge. The other end in court. Court hear adjournments from lawyers. Credible evidence witnesses lal or tho or ginwang yuma gigajarego koro gibedo rogue witnesses. Mane gimosogo wa piny. To kod pap michiedho. Ke gavana kade ugonja. To kuongo olo pesa njo pikipiki. To joka de kacha. Oh, ngato ko wado moro go sude ni cannot go nikech the next thing mobro nwango en ni sude ne mibro kuongo yecho. And the end this suit is not less than 18,000 shillings. To ngamado ayeche to misling mi abich no bio shut it down. You see, so character management is a problem. Not Nujio Kenyan Nwango informed position. To governor, Emakoso Nwanka, the situation is set in that level. To Koro Duaro Joma informed, Donya Lulungo Jomoko, in a put Moroma high level. Kechokujo public participation negative Nana, Korgo and Kadi Korsiro. Enya Nwango Joma informed in that area. Nikiche, I believe Nukate in Joe is in Jomekoni Grankucha. Menyalo inform governor very well. Antachulo basari mangen. Why can't we find a way on how one you reduce Watchman school fees? Kata pesa mimi yoji ni basari map governor ni. Ka wait risk ndio mama through my constituency to uket free education ni dala. Koro ngamadu atero nyathine boarding. Kawanje wanoso maranda. Kakoro baba na fail na de boarding maranda. To kore ne mochul nikech mano koro feeling mare. But serikal to so we no free education school one go igweng one gi dindi one gi menya one gi karapul gini kucha kore ji ong'en an kechanto aonge pesa ma nyathina nyalo dhi go malo free education nitie piny ka but kanyalo ng'ang'ana to nyathini ater kama no tere so that you treat people equally nikech gik mago wa piny en families ma bende neno ni manie gi chiemo matendgi gine magero gik nono saidi en midwano aneno madhe kawo form ma basari both in the constituency ene mo ka governor ene mo ka presidential jomi neno ma ji pako ga mi pamre ga ikondara gi mage jo mahero gik nono mugi ko our problem oken jo piny wane moni go akony ingene jo iskata diere mano wasomo ne onge public participation lakini ni nyalo dhi school moro nikech owadu moro nyotimo penj to the school machielo no that one was also participation but then participation in the sense you used to admire Ninyalo admire gimoti marene bwana cha. And one somewhat more budgeting. Budgeting magwa duto ginga gik ma end up in infrastructure. Magedwane ge kwal. You and I know get a classroom should not cost more than 500,000 kala 600,000. Magejene sani school de masiayo ne guberi gin block te kada nikech what you ordinary block mar bricks woyo bricks moang
One on the Venice could even through a duto are in good shape. Tomano kwa both plaster. Yeah, nikech budget onge. Kacho imigero kusilinga la ngwen. Choma do udi areo. De la kumoro. Choma do udi areo. You and I know you cannot cost. Kadan kagero choi dalawa. I've never used more than 300,000. Well, winja ne Kevin Osido kendo ere kaka jopiny nyalo kawo jotelo gi mar mondo mi obed accountable. Mana kaka winjo kaka Nduku wacho ni nyalo bedo ni pesa iketo ne projects to pesa makamago la ma japiny ok oneno kata ber mora mora. Projects mabende ichwalo nyime. Nikech no ka hikomenda ni projects makamano ok norumo, hikomenda machielo kendo pod ochako medne pesa ma onge wacho ni pesa makama emanwa tiyo godo. Rem nitiere ka koro wamet inyalo yudo ni keta kendo mana pesa machal kod mano mando keti. Ere kaka jopiny nyalo kao kata keto jotelo mantiere counties accountable mar mondo mi dongruok obede counties magwa ma Kaluo mana kaka counties moko mosebedo kwa nyalo tiyo godo kaka ranyisi. Nitiere yore mang'eny ma Tom owachonwa, for example institutions, owacho EACC, owacho DCI for investigations, mago anyalo luongo gi ni very high level and probably detached from the citizen. Nikech kako osemiyowa story maduong' no en ni samoro kata mana jogo mabiro Siaya kata madhi e counties wan ga gi story moro dala kucha ni jo EACC okal ga Luanda kapok ochungie. Sami chungo gi envelopes ma brown kamae. Tinyiso gi ni gik mukawo go mago ok dhi konyo mae munyalo kawo dhigo. To mane ka keso serum. Omiyo mago katimore to japiny at the level ma intie dala ukacha. Emomiyo wacho ni be involved in the planning process. Manyiso ni samitimo planning kata stories kata renyisi ma Tom wacho ni cho. Kata samigero pi. Kata samigero class. Gini igere kuma wanene. Manyiso ni jopiny emong'eyo ni ato class mo kete budget cha donge no kete budget nyaka 2022, 2023. Tang'ono momiyo ok notiek gere. Masama kuri medo pesa ni to ripo bedi ni wang'eyo gimomiyo ni samoro dirisa ka ne wacho ni mondo ket mar mabati to nikech koro maybe koth chue ang'o matimore wadwa ni mondo waket mar chuma koro peso dhi malo. En conversation manyaka bedi ni county bedo gi jopiny mondo gi wach kendo gigo mbaka machalo kamano. To ka ok otimore kamano to katiba omiyo japiny thuolo mar mondo ndik barua. Ondiko barua ne. So mokwongo ndiko barua ne county government. So at the county government kacha to wantiere gi jok milongo ni chief officers. Gine ma gichung' ni migepe mopogore opogore. Of course wan gi mawaziri to mawaziri kato gin jogo ma gin jo siasa. Nikech kata mana jogo maloso budget ok gin waziri. Waziri en political nying maduong' but tich kata mitiyo be samoro kineni en ang'o. Koro mano be gima dwa lose ni kaka watimo political appointments. Bende samoro hinyowa e yo ma kaka japiny nyalo tiyo gi sirikal mondo hakikisha ni accountability team. But koro samindiko barua, tindiko barua ni ne chief officer of health, chief officer of water. To samindiko barua ni nitie jogo mabendi kopigi. Nyaka bed ni director mar sector no is aware nikech budget be ok tim ka director onge. Nyaka bed ni waziri ma wacho ni political face cha kich makato appointed by governors and vetted by the county assembly mana kaka wane ne national government. Nyaka bed ni obende nikech samangi dhie county assembly for auditing and questions waziri yamidhi luong. To waziri okang nodhi konge gi chief officer to onge gi director and other officers bende motiyogo. Then copy the governor also. Mondo governor bende obed gi picture. Ni wan kaka jo West Wyoma ward ma Ararieda sub county, Siaya county wan gi issues mag pi. Pi no nyiso ni kiloka to for the last 17 years pok waneno ka pigni ochopo ka. To en pi ma pile nyiso ni waketo pesa kendo wasemedo pesa kendo wasetimo kama ma pi dhi biro to pok waneno pigni. Mondo koro governor nikech magi tegin programs, remember CIDP ma walosecha en built on the manifesto mane governor o campaignie. Mo wacho ni wan kwa biro Rarieda ka to nitiere kuonde ma wadhi kunye pi. Ma one of them en Missouri for example. To koro ka jo Missouri nigi issues to ginyalo bedo kanachiel. Emomiyo I was proposing ni mondo jopiny be obed organized into sectors. Kech koro jogo madil gi pi ging'ere ni macha en Tom, macha en Joyce, macha en Alex, macha en Kevin, ma pile kwa timo ka public participation to wadhi ga kanachiel. Kata WhatsApp group kae bende wadhiye. To ka barua ni ofail nikech sheria owacho ni barua mondik ne sirikal migawo mora mar sirikal oripo bed ni yudo godo feedback.
To ka feedback no fail, to katiba omi thuolo County Governments Act ni nyalo petition. Omiyo nyalo ndiko nyaka petition to king'iyo gimoluongo ni addendum to the law kata mana nitie papers moket tok chik kanyo miluongo ni addendum kata nitiere ranyisi template mar kaka inyalo ndiko petition. In the last 2 weeks wasebedo ka wapuonjo jopiny kaka ginyalo ndiko petitions, especially around the finance bill and other issues. Koro ena gimikopo tindiko nyingu kacha we so and so wa kumachalo kama to issue marwa en kama to wan gimomiyo wandiko petition en kama, then you sign. Nyako bed gimobedo signed ni jogo ma feel the pain momiyo undiko godo this petition. Petition, beyond the petition, there is a third bit of it mabe ilungo ni memorandum. Mang'eny ne be waneno ka county assemblies kata na national assembly ka ndike gazette ni mondo ji oket memorandum. Bendi nyalo ndiko memorandum. Miwach ni wan kaka jo Ugunja nitie gima timore kor ndara kae to pothole ni chakre koth chwe mutokni yudo accident ka pokwane ka sirikal Department of Roads and Infrastructure timonwa maber. Omiwadwa ni mondo barabara ni ulose to wamiu this amount of time, without which wadhi loso ng'anyo ma jogo madhi Busia koa Kisumu ok bi kalo kai. Then undiko memorandum tuoro. Chiko wacho ni within 14 days oripo bedni japiny oseyudo response mar gima chalo kamae. Omiyo ng'eny ne dware ni mondo jopiny ong'e ni gin gi teko to katiba bende there are a number of articles, for example article 35 momiyo thuolo mar access to information. Now japiny bende yudo chandruok e access to information nikech information moripo bedni en godo onge go. Samoro joiso kao time ne modhi kata mane website kata odhi mane Google kata odhi CRA website moyudo godo numbers mag budgets ma counties ma Kaluo ose appropriate. But samoro japiny kucha winjo gima na sama wawacho gi en. Omiyo dware ni mechanisms bende of access to information mondo keti. Counties are advised mondo all the information ma japiny dwaro manyalo konye in making the county government work effectively and making devolution work mondo ket e website. To sani wan gi counties man gi websites gi mabende gi pimo godo information. Wan gi so many people kaka Joyce maneti e studio kate radio mosendik kucha kaka director in charge of communication kia chief officer communication kagima koro ng'amose biti studio imang notim maber. But ultimately japiny ok dwa neno face maber kaka mar Joyce ni gi jomoko be matia e various stations. Japiny dwaro ni mondo kodhi e website to kata sama walose ni county government of Siaya budget appropriation for 2024-2025 kose Google kama to rifo bedni gino wuokne manyise ni to health oket pesa di, water oket pesa di, sports oket pesa di, to sani wawacho ni Siaya stadium omed 70 million. Oripo bedni gimomiyo imedo 70 million ni oket kacha. Maja piny ka information ni okoyud to nyalo nyaka penjo. Then mogik wantiere gi gima anyalo luongo ni those sector working groups again. Sama nitiere consultations matimore within the county government. Oripo bedni there is gimwa luongo ni open governance. Maja piny okoripo bedni gimora mora itimo gi county government ka japiny kia. Consultation. Japiny emi penjo wach. Nito kata kang wagero nulamni. Upani odhi konyu koso kodhi konyu nikech tomo wacha adier ni most of our county governments interest margi in infrastructure. Governor dwani mondo ger hospital nikech koro kaji kalo to ket signboard moro kacha miluongo ni built by the governor of the county of Siaya 2020 kia 2022 2025. But kidonja hospital to yathungi. Kidonja hospital clinic officer onge. Japiny bedo kata mana for over 8 hours karito teach mar health nikech struggles mang'eny. Omiyo dware ni mondo waketo governance to work effectively. Of course, in a number of our counties, bende wasen in a lot of improvements. Kaka health, sani waneno ka county, kaka Siaya, and even Homa Bay, a number of them, kata Kisumu, Migori, also empower the departments. Kendo jisa sani gitimo outreaches, of course, in consultations again with the national government, Ministry of Health, gitimo preventive health care, jiwuok e hospital, gitimo outreaches oko. To dware ni kanyo bende miyo japiny thuolo mar mondo bende o provide feedback
ningeni last month nubiro to nubiro managi yath mar timo deworming. But kane watimo lendo to ne wano kaji mang'eny wacho ni wenge gi Ramogi. Dware ni mano bed feedback ma county government kaji bet within that month kata mane Department of Health to ging'iyo ni kane wadhi kuma chalo kama ji nowacho ni wan wadhi ga mana chuo gi Panadol. But sama watimo kama the number is coming up. Manyiso ni people are interested. Dware ni mondo we begin to do informed interventions. Kagi dwa ni mondo timnegi kata mana immunization mar nyithindo matino. Kar mondo mama okaw pesa mang'eny modhi go de hospital to county nyalo kawo mtoka to keto ji kacha to ji dhi to timo negi outreaches kacha. Omiyo mago bende gik ma waseneno ka counties timo. Devolution kaka wajawachoga is not really young. Sani we are talking about 13 years. To nitiere positive aspects ma bende waseneno. To nitiere bende very negative aspects ma waseneno. And Thomas rightfully said kaka mibadhi kata corruption. Japiny katiba oyiene timo gimiluongo ni watchdogging, being a watchdog. Kineno ka nitiere pesa kata ng'at moro ma kakwacho ni jabodaboda ma bende within 2 months osenyiewo nyaka pajero kata osenyiewo probox moro kacha moko nyalo explain ni to pesa ni ogolo kanye. Please reach out to institutions. Sani wantiere gi EACC to EACC bende ne wanyisogi ni mondo gi work gi county governments. My chairman nowacho ni sani gise boost another addition of 14 offices across the country. Nye kama office mar EACC mar county marwa nitiere kata maru nitiere, ndik barua and you can do anonymous writing. Kindike kamano wacha ni waneno ka pesa kati ndike gi dholuo. Sirikal nigi teko mar niyudo jok madhi loko mondo gi understand information miwacho negino. Kik badhi ni to angi maka kia nangwa inyala yala ndiko ni ne waneno ka ng'ane mane wasomo go de school to be na yombega sani nigi mtokni madhi machal kama. To kama yude pesa ni wakia okutimnwa uru investigation kata nonro moro. Then ora barua no kamano. Kata nyalo kawo jangware tigo e bahasha kama tinyise ni gini dhi terna e office kacha. Katiba kata chik oyie ni mondo chike mag matiyo gi weche machalo kama okaw barua no kendo mondo tim godo nonro matut. Mabang'e waneno ka ji samoro iluongo kendo ipenjo ni to ot migero ni pesa gi golo kanye. To sani bende gima timore katieko Joyce en ni waneno ka jogo ndiye jok moko ma bende such kind of processes osekawi kendo gisedhi behind the door masani gitimo outside or rather alternative resolution mechanisms called institutions of governance kaka EACC. Nitie jogo mitimo ne investigations to kine nyinge gi TV ok go gi gazette. Nitie nyaka jogo bende ma EACC osenyisowa ni giseyie duoko pesa. Ma pesa mane gikwalo giluoro weche kaka sani jo jenzi ingeni gidhi nyaka salary miyudo rom nadi nitie agiyudo all this information. Omiyo ji sani accountability mar japiny ni malo kabisa. Ma jogo ma Asiaya, jogo ma Migori, jogo ma Kisumu, jogo ma Homa Bay kikuluor. Nyaka waket sirikal tesre mondo wang'eni pesa mogo e budget ka timo mana kaka japiny dwani mondo otim. Kato bed ni governor emo nyiewo mtoka moro manyien ma wakiano agodo kanye. Mheshimiwa Orengo jogo biro iri. Iwacho kanyo makare ya Nduku korka kori wacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni thoth jotelo mag counties chenro magiketo gin mana mago mag infrastructure gima jopiny nyalo neno obed ndara obed ute thieth. Kata kamano wang'eni kinde mag loso budget nikech kwa tiyo kata kod ranyisi county ma Migori koro to kalo budget margi mano mar bilion 10.38 ma ende gisekalo ni gibobedo ka gitiyo go de hiko omenda manyien. Wanyalo wacho ni sekta mar thieth e sekta ma oyute ahinya oketne omenda madirom bilion 2.5 ma en medruok kowuok e omenda manokethne hik omenda mokalo. Kata kamano kinde ma koro ipogo pesa madhi ne migepe mopogore counties. Ere kaka onego bed ni keto ne migao ka migao pesa mar mondo mi kik bed ni migepe moko iketo ne gi pesa maber kendo gitimo maber moloyo migepe moko ma seche moko imiyo gi mana pesa matin kende ma koro wanyalo wacho ni gi struggle. Ingene gima felowa as county government and knowledge ma jomwa yiero. Nti joma wa yiero mariek to passion gi opogore gi joma ne gidwa. And that's why I yege Gen Z nikech giwacho no salary odwok piny. In the intelligence circle ka wanjo mosomo security, that is another way on how you deter rogue leaders. Giche ni ka onge msara tibiro no anka joma nche chung mang'eny 20 yi subsidy gibedo maonge.
Iwinja. Magda salary ma bunge sani kod work bobedo mi adek na less than 500,000. You will not see that queue anymore. That is another way on how to deter corruptions. To inyeni owadwa wuoyo maber. To gimoko ng'eyo ni jotelo kendo tiyo police mamako jogi. An asoni ni constituency wako pidh rabolo. Indechni mok tin ang'wen. Moko county matimo, moko constituency matimo. To what has happened? Mano pidh rabolo Kaluo ni ndala no rach. Ginyiso jogo ni ndach lowo kubere ga guburu. Ndach lowo en malo maka kendo bedo guburu, ngeche ni kuro kene ndala. Oneno yo bendo ko pae ten permanent. Tinye gima omiyo gigi timore. Okwati gi experts when we are doing work. Nikech an madwa biro goyo ndara. Anto mi yena akia kita kinyo kidi kita kokota. Keja akia kita kiruwe. So I don't go for contracts because I don't understand it. But ingenga mo mitijini okonge ni nitie samedwa de loso ndara. To nigikao sample malo makanyo. Bitere njo lab. Bupim nuko pomono pandara ka. Structure malo cha benyalo containi. Pesa di mo nego benu beda allocated for it. To materials mage mo negi apply loso ndara no. To bende enga access kama pima nyocha ketho ndara no oe. Eni gaora machiegni. Tere kakidwa mi pigno idwa lide mondo pigno donjo. Iyaora cha. Iwinja. Owadwa ni wuoy about kunyo pi. Ugenya Galego and the game majorly, they don't need those. One want to go cool ni moku duon. In fact, P should be more of a problem in Sembo, Kata, Sakwa. We oma a little bit. Iwinja. Kono ntie gik moko maji ka de temo. Mino anga no gavana umuochi. Ne anage akele no pi ugenya ka. Ta penja anto gavana ni. No da cool. Iwinja. Nike gima iwacho ni jino. Kana jo wege wano chok chwe kulni mo. Kana neno yiro kucha baba gi negi chwe kulo moro ma. Negi mianyo ne buki loso ni na small ordinary way. To pig no tiyo gwanya kimiere. Iwinja. Inyen tindo chopo ke dhika moka simenya. Ini wacho ni kel pi kendi chulo Josiba lot of money. Mama ko gi collect nyaka kuom joma gi wacho no tiyo pi. To pig no ben regulated. Mani tiyo di shinge mobile go di chema kopi. To bill me chulo to rom ngamo nego ben tiyo pi dwa chiel. KHP is not expensive. Kube is less than a shilling. Karaka nge to nebe shilling ario. But your matter commercial money go be no se shilling ario. Ininga muchiyo negi wose pesa matin kabisa. Mage kuonde ma wanwange problem on economic value. Inge nitie gik moko mano na wacho. Owadwa ni gin jo NGO. Age ni konyo wa griek ni mangeny. To gibende gin part of our problem. Nikech gibe gichoko nwaga choka jomoko to gidhi to gitimo samples to giwondo wago kabisa ni gini ne kare to gino to misinform totally. Like you would find na MP wacho no yombo nene mogede mogik to gima kidhi dala kore rango gik mogero to onge. You understand? Collection of data when is wrong. To end wrong nango. End wrong ni kechango. I'm glad ni nidhi dala. Jo moko to bet you fees to koro go sim. Ngane ncho genu gene. Ingeno uwe supporter mangacha. Ngano gero nuki maber kabisa. Seje moko uwe nganga manyoyo do basari. Basari chiwo maber kabisa. Tendi nyen nyawari yodo 3,000. 10 to yodo 10. Manu mwija kan yo is all along I've said Gimi luongo no education. Kanyo kwa compromise ye okwa bi compromise ya serikali medugo. Ondiki katiba kane waide independence. No wabiro tieko fuwo, wabiro bedo gi chiemo, wabiro bedo gi chieth. Mano kama kwadwa wege anybody. Obedi gi miluongo basari okadwa winjo. Let education obed enable mangata ngala nyalo access. Koro kanitie problem ya utugwenge no nyuol. Ya utugwenge no bentie moko mano konyo na jomoko. Where koro other things go be part of that problem, not that leadership. MP nyalo bedo piny. Kansani ki yira na MP mawo. I would call some of my friends. Twago ya rambe ma nebul joma nyalo timo gimoro. Give the other thing mumi wa feel and data collection. Like I remember Jimo Kawanda Chako, a university Rangalai School of Deaf Kacha. To get a 4 degree. To ngamone obende kwango de kanyo. To ko ka data ma japuonji. To japuonji ng'enyne en ng'ama nego odhi kwango tim diploma.
eka no end up gero degree. So the idea no go repin nikech selection was wrong. Owado wacho wach mar hospital. Sama governor awinjo kiwacho infrastructure ma hospital. Akia ni did alawen nikech an sim apar maso yudo. Any dana uchiel ma yiro dalawa no the access treatment moi referral. To seche moko gima giluwo moi referral is just a machine mo nyalo keto konyo. An gi sani an gi jok mang'eny gi ji mang'eny ng'in na tiyo gabana. Ma wacho nane miya tich kaka clinical officer. To kidi siaya tinwango numa dianyi onge a clinical officer. Iwinja. Ngeche ni the manner priorities were wrong. To en wrong nango. Governor utero yath. Yala. To poko chopo siaya to yath osod onge. Koduogo to nwang ka yath cha onge. You understand? Ngeche niya. Kwa dwa konyo health sector. Ka ina businessman mano ya chemist. Let it be known nini ina businessman. Te dwar a pharmacist nek. Pharmacist ni ema certificate ni obed kacha. Ko poneni ngama noso itingo. Ini no business. Koro sa mo biro to apenjo pharmacist ne. Yen mo kini kage. Kalo regi chieth man ka. Nikech nwango nyama kwalo yath yot. Kech you look at dominant problems. Less dominant problems. Inyano akanga to stock yen mar of less dominant problem iduke to monego be no uso ka to ko usi. So our problem ene kwa deal ge the consumer is wrong. Emo miani nwang ni athoterio nikech hospital ok nyal bedo functional. Kato be nangi machine machanade. Kato wa import na machine India, kato wa import manamani. Kaka winjo ni tenga maro ntie mwagolo Canada. Neno ka jojensi ndiko ka. Gidwangi no ento makoro paya no. Eno paya mana ka driver nindo to. Opaya paya. Kori ngeyo. Mae gima wadwaro ni kidwa konyo kamoro. Nikechadwa ni rang kidhi siasa ni. Vicinity ma siaya. Tikwan chemistries mandi. Tebo no in less than 20. To giduto gi loso pesa ma is worth. Adwa ni mak paro no gi kanyi ngisa ni wakao yo marwa mokongo mondi ekwa duogo wadhi mbele ko twak marwa nyakora muge jongo modho pi matin waduogo wadhi mbele ko twak marwa ote magi benane no kuoro abobedo kasomo gi achiel kachiel bang' yoyo makao gi sani kikidhi mabor. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shopbiggy.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shopbiggy.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shopbiggy.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Sani be wasetimo research mwayudo ni mo nyang' en mo minyalo wirede dend. Ohala ni an awuon asetime kuom higni mang'eny. Jok madogombo timo ohala mar pest control e gweng' mar Kwale County, that is 002, kik giluor mar chako ohala. Mokwongo sheria mar pidho nyang' nyaka mi thuolo gi jo wildlife. Gi control nyang' mawuok e Kenya ka kadhi oko. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani. Antiere kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Antiere kod Tom Nduku, janon siasa, kaachiel kod Kevin Osido, jalony weche mag telo. In bende nyako Ramogi Ajwang' anyisi ni nyalo chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Adwa nasomane moko kuom ote ma uchwalonwa mar mondo mi wawinjane ni to joneno magwa wacho nang'o. Richo Wenga wacho ni Joyce counties ma Kaluo okosetiyo makare ne jopiny, omiyo Gen Zs kosetieko gi sirikal mamalo to giridre e counties mondo dongruok obedie. Odhi mbele kwacho ni counties ema koro dwanyore kabisa, mibadhi dewang' yore mag tije. Gen Z obi piyo piyo. Anja yalo Richard Wenga kawuok Wagwe Kobiero Kibaga Village. Erokamano ahinya Rich. Aya, Nobat Oyier wacho ni Joyce, wan kaka jopiny ok wanyal keto jogi accountable nikech wa jopiny wan jomibadhi. Kuom ranyisi Homa Bay County Kawanga notiyo gi pesa madongo kogo campaign kopogo ji 200. Odhi mbele kwacho ni ng'ato ka ng'ato iparo ni kakoro oponi koyudo ofisno donge ma thuolo maber maduoko e pesano nikech an japiny to nasewacho ni otiek koda chuth. Koro be pod an gi ratiro e wang'gi donge tekona kaka japiny oserumo. Mano kaluwore kod mit bilia mimiyo jopiny e kinde mag campaign. Odhi mbele kwacho ni wan kaka jopiny kapok wawacho ni jotelogo jomibadhi to wan to mibadhi makowa kaka jotelo mondo odhi mbele eka wayiergi to ka waketo kanye. Wacho ka ni Joyce japiny e jamibadhi mondieka nikech ene momiyo jatelo donje kuo mondo duok pesa mane omiyo japiny. Mano paro maliwa hinya kanyo ma Nobaturu nwa kanyo. Med mana chwalo ote magi nyako Ramogi Ajwang' wabo medo somogi ka wadhi mbele kod twak marwa. Pod antiere kae kod Tom Nduku kaachiel kod Kevin Osido. Kevin kachako kodi winjo kanyo kaka jopiny wacho ni wan e jomibadhi, wan kaka jopiny kaluwore ni nyaka sani e kinde mag kisera mag campaign japiny kinde mang'eny wacho ni tiek koda chuth. Gino mamiyo ka jotelo gi odonje telo to koro giwacho ni natiyo kod pesa mathoth ahinya. We koro ane kaka nyalo duoko pesa nane to ang'e ni mage moko kuom gigo mathiro dongruok. Ere kaka jopiny nyalo wuok e gigo e kinde ma kata 2027 kochopo to kik wawinj weche mag ni tiek koda chuth nikech ang'e ni kidonje telo to an onge kaka bo benefit. Joyce, kaka nawacho mokwongo en ni siasa is a huge contributing factor to neno kaka counties wa ok tim maber. Kendo ka feedback ma wayudo en ni japiny ong'eyo ni for example kiseyiero kata mana MCA ma bende udak godo mana Karapul kae.
Ang'o momiyo MCA ni dwa dar koro dwar ni mondo odhi odag Mamboleo Kisumu. Jogo ema noyieri kose koro bet nang'o. Ni gavana koro kwanyal yudo siaya ni en pile pile en gi ofis moro Nairobi kacha ma Milimani ma koro pile pile kama odhi Kileleshwa katoke kae. Ni women rep kata luonge mane function mar distribution mar sanitary pads mar school ma bende pesa motiyo godo en na samoro mar transport. Kich sanitary pads ga be well wishers emo contribute kata jogo madwa ni mondo gikony godo nyithindo. Ang'ono momiyo jatelo ni koro yude tek makata namba mar simu mabe ni in mani gocho nwa kimanyo kura mibi nyake dot kendo kata kanise mane wadhi in mani bire makata kokwaluongi. Koro ang'ono mose donje chunyi momiyo koro ionge simo be iseloko ok wanyal yudi. Mano chiwo ranyisi marach mar telo. To en nikech kane loso katiba ni to ne wa expect ni gimomiyo wakelo sirikache wa mag kor gwenge devolution en ni wa devolve gimilongo ni power in terms of financial resources, pesa kata omenda kod decision making. Jomoko tinde wacho ni wa devolve nyaka mibadhi. Koro tinde mibadhi ng'eny e sirikal mar county molo kata mana mar national government. Omiyo yie gi jowinjo ma wacho ni jo Gen Z gibe gidhi e piny kacha mondo gichak nyisowa ni ang'ono momiyo gik moko dhi kaka gidhi machalo kamae. To nikech gimomiyo ma timre en nikech samitimo siasa to japiny oripo ng'e ni siasa en siasa. Kinyalo yudo pesa kata kinyalo yudo gigo ma wacho ni tikri koda sani as much as you can yudie. Nikech kata institutions of governance kaka EACC ne wabedo gi sheria moro bilongo ni campaign financing. Manyiso ni sami chung e kom milongo ni govern to nitie pesa ma ok inyal tiyo gi pesa mokalo maromo kam. Obed mar MCA, obed mar ang'o, depending to kami chunge mondo jogo yieri. Bunge bende nodagi ni sheria no bende ok wadwa. Koro japiny samo kel ni pesa ming'e ni ng'ani to dwa ni mondo miwa pesa nikech kata jok machung governors are more than 4 averagely. Koro ka ng'ato dwa mi 200 shillings each to kama wuok kaka waneno kigo siasa kata sama gitimo campaign wuok bidonjo si ochopo koro ka gite gidwa mi 200 kata kanyo bede abeda kendiriti yuda minyalo yudo gote but kwasego kura ma IEBC owacho ni Kevin Osido deputy governor Joyce Oduor governor wang'e ni siasa ogik gi kanyo masama koro Tom Nduku bedo MCA to wang'e ni pesa mane MCA to miyo aka nogik gi campaign. Koro tich mar gimwalongo ni service delivery kata dongruok kata development chakre kanyo ema koro teko mar sirikal mwalongo ni all sovereign power cha article 101 donje ni se miyo jogo thuolo mar mondo gi represent either directly or indirectly. Directly nikech koro nitie jok moyier ma wane mwagonegi kura. Aeto indirectly ni wabende yore ma wacho ka wanyalo keto gi tesre. Omiyo wach mar nitie katieka koda ni hinyowa kabisa kendo e counties ma Kaluo. Nikech waluor penjo matek nikech samoro idhi ornwa guns, idhi ornwa joma goyowa, wan gi chike masiro the voice of the citizen. Ka ng'ato buogi dhi e DCI to ka DCI correspond to your issue to gona simu as Kevin Osido many number na which is also on social media katikwa yo Gen Z go gibro mi number mondi wach ni Kevin ng'ane no oro na SMS ase report this case nikech Joyce wacho kama nikech nitiere live cases ma we have tried to sort out nikech joluor penjo matek e sirikal mar county ni governor dhiro na kia joma undu kia women rep wacho na ngono kia ni nyaka bed mana ni pile adhi kacha mondo ginena kenda pamonegi ni kapok gibire loso campaign to an mimi ya microphone nikech duonda mit tiyude ang'o to dongruok ma jo piny dwaro to okwane to wang'e ni gik ma owacho gite osir gi sheria kata mana budget ma owacho ni prioritization manile Tom Loseni en gima ose evolve makata samwa timo budget marwa according to the Public Finance Management Act section hapa ni nga section 117 nitiere guidelines why vision 2030 to what the medium term plans wadonja annual development plan aeto waloso budget. Adwa ni mak parono gi kanyo mondi adwa ni watudre kod jafambo marwe county ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Oyawre Millicent Adhiambo ka intiere county ma Kisumu nyalo ngiso no okinyi ma kawuono itudri kodwa ka intiere kanye to chal mar lwasi Kisumu chalo nade odiochieng' ma kawuono Millicent?
Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod ng'anyo ma bende nochano odiochieng' ma kawuono mane ochakore kod kwedo paro mar chik ikomenda ma 2024-2025 kendo mochopo dhi e kwedo loch mar jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono bende nopang ng'anyo mane otis ni Sabasaba ma bende kaunti ma Kisumu kaendi kapok anyisi kaka lwasi chalo tadwa nateri ir achiel kuom rowere ma bende osebedo ka ng'anyo e kaunti ni mondo ginyiswa ni to ka girango kaka ng'anyo osebedo kadhi ere gimomiyo giwuok to be gineno ka dwachgi ibiro winji to kotenore kod dongruok ma bende ging'iyo Kaluo bende gineno ka jotelo ma giyieroga kelo negi dongruok koso gin mana oporo. Ka kamano abo chako kodi mondo inyisa ni to in nyingi ng'awa to ni chiew sa adi maneno ka iting'o oporo kaendi iting'o bandera mar Kenya to iwuok oko nang'o to ni wuok sa adi? Ng'eng'e kamera kacha an giluonga gi nyinga iluonga ni Alfred Ogenga ja Kisumu ka. Nying mong'ere en Alfie Air Doctor. Awuok kaka Jens kendo amonde pap ya saa achiel okinyi. Karingo kaluwore gi kaka Kenya sani wan kod kech maduong' malich miwuoro. Nikech jotendwa bende mwayiero mondo dhi okonywa oketo geno mana kaka wambe waketo geno. Koro ok wang'eyo ni Kenya kae gi jotelo kaka wamedo yiero to higa bende medo songo. Wabiro bedo nang'o kaka generation mabiro mbele. Mano gimomiyo wahaj Gen Zs mondo wuog oko wago uru gini matek wuog oko nikech piny biro bedo no matek. Ok oyot ne nyithindo kata mane ich kata ma kokinyuolo kata ma nyithindo sani mosodong ok oyot. Mano gimomiyo wanoko. King'iyo nyaka nyocha jo Gen Z chak ng'anyo bineno ka dwachgi idhi winji to be gineno ka gichomo kamoro ma ginyalo nyago olemo. Dwach jo Gen Zs idhi winji kendo pod wakwayo ni Gen Zs owuog oko kar rombgi. Dwachgi idhi winji kendo gima wadwaro nyaka wayudi. Jotelo osefelowa mwayiero koro waonge mwelekeo. Erokamano ahinya machiegni. Iluonga ni Vincent Ofafa jatimo ohala Kisumu ka. An achung' sa 12:34 ema achung'e to kata kunena an ready to gima government koro wadwa ng'iyo ka seche mwadhi e peaceful demonstration to ntiere goons masani no osechako donje e ng'anyo wani. Ng'anyo ne dhi peaceful maber koro goons osechako donje to mano gima ok wadwa kendo wakwayo sirkal nowewa wa demonstrate kendo wagol kwayo magwa kendo ywak magwa in peace. To gima de wakwa kendo ni seche mwang'anyogi onego bed ni gimiyowa protection ok negowa nikech jo oseneg mang'eny nyithindo oseneg mang'eny nyaka nyithindo mathiso mane onge kata demonstration osesut mosenegi. Mano gima rach kendo wakwedo to apano oseneno gima gini osekonyo. Kuneno jatend piny sani obet en Kenya ka ama nyocha wuotho ge nyocha ng'eny nyaka ni gini chaki jatelo neno ka ni piny kae pok owuok oko to jotendwa ma Kaluo kae bapano neno gino ya wang'gi ma wang'ni ng'at moro amora midhi miyo ombulu 2027 nyaka otinwa maber to kata time ma pod wantie go ni kapok wadhi election wadwa ni gitinwa maber mondo mi wang'i ka wanyamiyo gi kendo chance ma 2027 ok wadwa gimoro ni ka pes CDF owuok to mage ng'anyo gi soyo fuko pogruok onge lere pogo pesa ma sirikal goro. Koro ng'anyo wani waneno kokonyowa kendo dongruok dhi bedo e Kenya ka kabisa. King'iyo jotelo moseyiere kombe kata lemo mopogore mag siasa ipano ang'o mathiro ga dongruok mowinjo beni chwalo Kaluo kaendi jopiny manoluto mbulu. Gima thiro dongruok apani en tich mitimo gi ratiro. Mane gima nya kelo dongruok to tich mitimo e wang' ler kelo dongruok to jowagi gidak mana ni natimo kama lakini kipenye gini to konya tango nini odak mana ni natimo kama ne watengo kama ne waloso kama. Koro mage siasa magi gisero go jopiny to gima gitime ground opogore. Koro apani kaka wawuok gini dhi bedo maber nikech aneno ka giseluor wan gi teko moromo. Kinde siasa kata kampen waneno ka jogo malaro kombe mopogore tiyo kod omenda modhuro e seche ma gigonyo go ji mondo kogik saluto ombulu tiluto ne to bang'e no ka gisedonje kombe to gima gitimo onge nyawacho ang'o kaka japiny wi mano. Kanyo ok dakwedi nikech jopiny modenyo nyaka seri gi pesa lakini koro wabeduru joma wang'i neno wawe ng'iyo pesa mimiyowa matin to kinyo rumo
wang'i mbele ka wajomo yao bundigi to pesa wabro chama 150,000 to gima konyowa kata gima bo konyo nyithindwa onge. Koro wawe yao bundiwa wajoluo. Yes, siluonga ni Joseph Onyango, ajo alama Kisumo kae. Koro ng'anyo mwaneno ni en ng'anyo maber, to koro wach economics ema oinyo wago, nikech kata kuma chung'e ni adenyo tich ok dhi maber. Koro wadwa mondo Ruto lose gini piyo piyo kaka dwaro mondo wabed mane toke. Koro to gi sani wadhi biashara dhi mana matin. Erokamano, nyinge ga gin Michael Okeyo Lweny, ajadak ma Kisumu ka kendo kaka organizing secretary mar bunge la wananchi Kisumu County ka. Mokwongo anyalo wacho ne ng'anyo mosebedo kitimo gi Gen Zs. Gisetimo ng'anyo maber gi kwe kabisa. To my surprise, ni ndalo moko ariyo adek nye waneno ka there's a team moro mabedo organized with the national government gi jok matiyo sirikal guns madwa ketho ng'anyo mondo ketho mwandu ji e Kisumu. Emomiyo akwayo jo organizers ma organize guns madwa ketho ne Gen Z ng'anyo mage ng'anyo go maber. Nywa ng'eni nyose chulo kendo kama nyi chulo unye wang'eyo ma kata ko penja biro duoko penjono kech wan ge full information kaka bunge ma Kisumu ka wambe wan ge network mwayudo go information. Emomiyo wadwaro ni jok mantie national government we ketho kwe mar Gen Z nigi agenda gi maler kabisa kendo agenda gi aneno ka nyaka serikal ka uno seting'o badgi ni adier gi ma Gen Z dwaro gidwaro gik ma junin to maineno metoro go dukni mag ji mago ok Gen Z mago jok mosechul mantie serikal mar William Ruto mar mondo mi onyis ni Gen Z mang'anyo gin jokuoge ok gin kamano. To wachakwa neno for the first time in the history kanye CRC nyomedo jotendwa pesa. Sane manya neno ka jotelo wuok matek ni gin meto mar mesara ok gitime ade. Kaluwore kaka nye gineno ka del chwado ji oko, del ka ji oko, ke Gen Z ngima owacho ni ngima nyaka koro duoka ng'owa, pinya neno ka ging'udho wa SRC ma neno ka kerbe owacho ni weche mag SRC oket pending monde. Wadwa ni Kenya o move to that direction. Ma ngima matek mikedo ne ja Kenya cha kawuono koro ok watime nade wadwar. Oro king'iyo dongruok ma Kaluo nyawacho ang'o mana kwa. Dongruok ma Kaluo to osebedo ka ringo thembo mos moso kamae Kabonyo Kanyagwal ok chal ka gima wana gi kata jatelo manoyier. Jatelo manoyier Kabonyo Kanyagwal nowuok ni dhi tiyo gi jo sirikal ma oda. Kawuono kede Kabonyo Kanyagwal ward kawuono ni e bungu. Ok nya chalo ka gima gweng moro ma jatelo timeyade nitie en county government nitie to jotelo moket mar implementers ma implements gik ma county government timo onge, they are doing nothing. Amomiyo wakwayo nyaka Gen Z mantie Kisumu county counties wa duto ma wantie go Kaluo ka mae teko wakoro mae mwandu wa Maraila kodingo timeyade okelo no e Luland ka magi be gik ma wan bende wan kaka jopiny wa kwan un bende chakuru kao piu chak budo go wiye wembe ne ule wembe baka uno yango national government umbe biro nuka koro umbe ne ka kutiyo ne jopiny maber ng'eni del machwado ji cha del cha biro ka kikone del cha onge obiro ka Gen Z ni ka biro chwado uti une ujo piny manoyiero uko kamandero kama iparo kapok idhi iparo ni pesa ma jo siasa golo ka kinde campaign ema ka gisetiyo go modhuro to mono go gikelo dongruok kaka owinjore ka gichiko ka jopiny koso ang'o ma mono gi gachopo singo ma gichiko ka jopiny. Gima timore gi jo siasa ni gibiro siasa ka giolo gope mang'eny. Emomiyo giwe kolo gope mang'eny aneno ka jomoko kawo nyaka assets ma giuso kele siasa. Onegi big agenda maleja piny biro usi ausaka. Na neno for example na neno ka mheshimiwa Fred Oda no biro ka Odhiambo Oda mane former MP ma Kisumu Central ka no biro ka konjo dala wa an gi nono igo na uaga ng'owa kura ji nogone kura no kaneno ka jopiny te kendo nogone kura for the first time mare manodonjo Kisumu Central ne onge pesa manotiyogo en mana nyuka mano madho gi ji to nogone ji mbaka pesa manotiyogo notime ade ne onge joma moko ang'o mono timo the same.
wakwa joteno pesa muketo go ji line muriedo go ji line pesa ne ugole kanye pesa gi ugolo gi kure momiyo pesa gi uchando wago matoko se miu power mubede power to miu tich kaka utiyo jo piny otimade miyo kuru kawo pesa monego gutine go jopiny uchulo go gope mano ugonyo ga ng'owa we uru gonyowa tim ni uru jopiny gima jopiny timade wek miya pesa team implementation on ground mane gimo wadwaro pesa ni ok wadwaro mana kamano Joyce ionge penjo mara mara tabro tango ni lwasi mar county ma Kisumu kata chuny boma ma Kisumu kaka chalo kotinyo kod ng'anyo makawuono gi thulo ni endi kanyalo nyisi nitiere dukni ma oloro kwanya ng'i atalo mang'eny mag dukni olor kata kamano nitiere joala ma oyepo matintin mondo tem dondo ka gipimo yamo ni to ng'anyo makawuono bende ang' no dhi nyime kaka ne ochiki kata kamano nyaka e sechegi ji achiel mosechako wuok oko ka giringo kendo ka giting'o oporo kaachiel kod bandera mar piny Kenya manyiso ni gin giikore mar ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono e len makochacha kata lai makocha nyalo lo ka dukni thothne makochacha gin dukni ma olor duto nikech oganda oluor kani wakalo alwora ma Kondele nwayudo ka bende ohala dhi nyime matintin to dhano obeda kicha ka ging'iyo ni to bende ng'anyo dhi nyime odiochieng' ma kawuono to mana kaka chieng' tich ariyo waneno ka chal ka gima pod oganda go kata rowere ma bende ochung' ne ng'anyo pod ikore nikech kata chieng' tich ariyo ne gichako seche ma odeko matin mane lao saa 5:30 mochomo 6 kawuono bende wakiniyo nitiere yore wuoth ma bende pod yore oyaw geche kata nyamburko mopogore nyalo ringo apikni nyalo ringo oganda nyalo timo achiel ariyo adek we waritane ni seche ma mbelegi bende lokruok dhi neno koteneno kod ng'anyo Kisumu dhi chalo nade wayudo ni ng'anyo ma juma mokalo ne onge rakruok moro amora mano neno e kind obila kod jopiny kawuono kopo ni ng'anyo ang' ochakore bende rakruok dhi bedo koso odhi rumo kendo gi kwe kaka notimore chieng' tich ariyo an kaendi ka sani wachako wuoth mar luorore apeyni duto e chuny boma ma Kisumu mondo wang'i anena to kwachopo alwora mar bus park kanyo bende geche kata nyamburko osewuok koso pod gidhi nyime kod dondo matintin ka girito ng'iyo kaka lwasi dhi chalo kotinyo kod ng'anyo ma kawuono Joyce kionge penjo taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak ma wan go mar ng'anyo kod dongruok ma Kaluo Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu winjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Kisumu onge kod penjo moro amora inyalo mana luonwa mar mondo mi med menyonwa chal mar lwasi e kaunti ma Kisumu kono ahinya to odiochieng' ma kawuono ma jomoko anno kanyo koseikore mar wuok oko wakwayo mar mondo mi ka gi wuok oko mar mondo mi ging'any to bed ng'anyo mamuol kaka mano manwaneno chieng' tich ariyo maonge ketho mwandu moro amora. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi Juang yiena mar mondo mi akaw yueyo mar ariyo bang' yueyo aduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor. I told my brother kuna kamzee hapa kanakaa kifo na pesa imeshikana. My brother kaniambia speed plus quality mlete Kenya hapa tunaweza hongana tuspidishe harusi ya kuoa asubuhi akufe saa 8. Oh my God. One day he started coughing. Oh, my brother told me, in the addiction world it's just rough. And you got to be rough to survive. Watch this story and more real-life stories exclusively on Citizen Digital. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto.
We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Mae chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoye. Asa modwa wache to go kot to jibiro te. Lawyer sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak mar wecheno mar mbako romo kinyi makawuono kama twak otudore kod ng'anyo dongruok ma Kaluo. Nyaka sani wang'e ni counties magwa ma Kaluo osesomo budget magi mopogore opogore magibo bedo ka gitiyo godo mane hik omenda mano sechakore mano tarik 1 dwe mar 7 mano maigani nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 6 higa manyien. Omenda makamago nyalo wacho ni gin omenda makore lach. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kod welo 2 e studio marwa mane county ma Nairobi kae to mae tielo mogika ma watieko godo chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kod twak marwa Osido kaachiel kod Nduku. Nyaka sani koro wang'e ni counties kinde mang'eny ka gisekalo kata budget magi. Wati kod ranyisi county ma Migori nitiere kod bilion 10.3, county ma Homa Bay nitiere kod bilion 11.5, county ma Kisumu bilion 13, county ma Siaya nitiere kod bilion 10.8. Omenda makamagi counties kose somo kata kose kalo kaka budget magi mose kale county assembly mago maga counties mopogore opogore. Wang'e ni counties thothne giketo geno magi kuom pesa mawuok e sirikal mamalo. To wang'e ni pesa mawuok e sirikal mamalo ahinya to hik omenda ni ibo bed kiduoko piny omenda ma ichwalo ne counties mano tok ka finance bill no se ket piny. Counties nyalo jiwo choko mageyo machalo nade mag counties mondo kinde mang'eny wane ka governors oluongo presa ka koro giywak ni counties onge pesa. Watim nang'o chenro mag counties bo bedo ka thirno kata ok dhi mbele. Jotije mag counties ok bi bedo kichulo kaluwore ni pesa pok owuok e sirikal mamalo. Counties nyalo generate nade pesa mag Nduku? Ing'eyo aneno gimoro kae ka jo matindo gi penjo jaduong' Migosi Oren. Mago jenzi. Ne governor wadwa ni nyiswa nyocha yudo fire truck madhi 1.9 million in terms of dollars from Canada. Wadwa ni nyiswa kaka gino biro. Gin joma dwa nwang'o contract kose gin joma miwa miya. Ka gimiwa to gino reduce budget ni marom nade. You understand? Ing'e nti gima warango akaendi to pok wawinjo ka chiemoro budget loss. Onge sama no loss budget ni mowacho ni kawuono to budget ne wa estimate masia ne 9.4 billion to pesa makama to nja jomoko miwa in terms of knowledge daktari nyalo biro bichieth nono manone obeni chulo oko chulgi gitiyo nono okel ni gi yen okel parts ma ng'ane ne jaloso wadwa wacho to mago kuberi ga factored in their budget. Even though I can be reflected. Can I know ndiko kani jatelo no the India to nitie agricultural investment opportunities from India mano wago kanyo. Mano bejo gudwano ng'e. Gidwaro mondo ging'e wach mar stadium ma wawuoye kani. Aneno ka gidwaro mondo ging'e list mar joma timo tenda. Higa mar 2023 kendo mar higa mar 2024 kendo giwacho ni kambi moro ka milion 9 logistic
gin bende gidwa ng'e nikech en associated county secretary. Ka koro ndiki office to into kendi yawo kambi moro to into the advertise ang'o miketho pesa mag gaset to iso profile gini nine mede yudo. You understand? Ineno gik bilago. Koro gimiwa gimiluongo double expenses. Emomiyo as much as ani waluongo no president ogol cabinet mare. Kaka siata pano nego migosi Orengo will joge million minister CECs. Gitimo totally nothing. Keche na wacho gimoro kani studio apano moro. Kamo kaka siaya one cash crop ma inyalo kwano kuomwa en niang'. Ma bende niang' ipidho joma Ugenya mang'eny kod joma lower belt ma Ugenya gogonja. Ema niang' ng'eny gi game. To waonge cash crop. Dominion aneno ka jogi ndiko kadwa nong'e ni nobedo nade to ere kako chal. Dominion onego another product. En sani onendo. To ibro nwang'o ni siaya wan koro waonge gima evolving. Ma nyalo miyowa keth pesa. Wan gi leaders ma think mana kaka ndara manyo panyoro nyaka duog bopa. Iwinja. To bende kidhi gigi tinwang' ka gin double claims. Constituency claim ni waketo million parka. County bende claim ni wane waketo million parka. Mano timore mang'eny in constituencies ma wadala. Koro nwang'o kan tie kaka jogi yudo pesa ni. Iyo moko wawinj maber. Iwinja. Magi gik motimo corruption. Nitie problem ka Joyce. Kaka wan joma timo intelligence. Problem mar counties biro na rumo. Kawa chako julo osara punctual. Nitai predict wachulo msara. Nikech penjori ye sama msara biro ngani claim dweche auchiel. Tichule dweche adek. O sustain ga nyawadgi o sustain ga ode na adi kuom higni dweche auchiel kendo kana yudo msara. Ngeche ndi revenue magi wacho no ngene ma joka choko ga koro giwinjore gi johala. In baba iduogo. Ibro nwango yo matin. Adang thol mitwe ndarani. Thol moro mineno mejo county twe ndarani. Abini na vyako. Marisit ma ondik oken ma county government olos. Ngeche ni gidhi gitimo duplication. Mane chamo go jotelo ma chamo msara dwe kedwe ma wacho mpok wachulo msara dwe cha auchiel. Mago areas ma governors wan go problem. Nitie gima iluongo ni head count. Amomiya iyie seche moko no bedo ng'ama jadier ber. Ng'ane kane dwa tiyo corruption governor Makisi. To dhi onwang'o ka list mag drepe gin 100 gi wiye. To mtokni mantie to krom go 100. Koro wacho ni gimotim. Kila ng'ato chung'e bach mtoke. Iwinja. Wabende wan go ghost workers. Gine magimiyo governors gi problem. To nikech governor dwano kodhi kamoro tipamo ne nendo chiedho pap miwere marach. Kendo tinde bena kabisa jakom tinde kinyi dhi buchegi. Koro emo mineno ka wach mare gine ni. Wach mar ndiko ji in exchange dhi kamarumo. Kichon ne kan gogoni kokono to koro notion ani ni min gi ji. Ineno gimo miya yego wanga. Wanga kano donjo. Awiti ne kotiyo maber, awiti nyinge mane duong'. But nitie gik manoweyo. Wanga notieko gika. Kosotiyo git ofwenye no onge pesa. What has Wanga been doing? Wanga kelo forums. Kawuono wawe investment. Kawuono giwe moro. Manyaka president ma Kenya sogadi kuma. Diriyo candidate. Dingwen. Iwinja. Onge mabene sama joko donjo. To pesa nitie jaus chapat, jaus ang'o dhi yudo pesa. O boost economy ma joka. Iwinja. This is what we should identify. Ting'eni gito kendo giber malin ke gin go produce mang'eny. Gin ginyalo golo njugu, ginyalo golo rabolo, ginyalo golo rabuon. Onyalo bedo gi niang'. Kambi ma niang' nitie ma kawango ohero kata sani ni chungo soni. To chung by immediate effect. To gimarach kodgi. Ni spare. Muindi to ka tinga ni ochung to spare lo so godhiambo. To masirikal to nyalo chung higni adek kapok olos. To pesa to nomigi. So kwadwa bedo joma ber.
An my mommy ani no ka wacho ga seche moko. Jakom mo ne obed president ma piny ni. Nike Jakom ni winje Jakom ni the mindset between after the county. No bedo Jakom shida man no sani gi de onge. No, nike gima ne roth age problem being supervision. Mabe na ngendo ne do ndiko ji maber. Nike sani ngato ingen Jakom ni vision mar county government. Owing to the fact of dongo e piny Russia menga. And level mar joka gimo miyo gin well infrastructured position. Enigi identify ge from peace to whole. Iwinja. Mane momina no kaka no chung to wacho ne problem tanjo nitie. To monda konyo maber. Family ka family dhi chako go 1600 dwe ka dwe. Geje no chako gimino no peace to whole. No ng'en ko chiwo peace cha. To bro inform me how to deal with the whole. To koso deal with the whole to the country is economically viable. That one was his idea. Jo Kenya mane ko winje. To mane idea ne. Koro kirango kaka inyalo konyo counties wa. One, yo isado ananuwa kaki. Musara mar county nyaka duok piny. Mondo wa attract joma junin madhi bedo MCAs. Wa attract joma junin madhi bedo CECs. Wa attract joma junin madhi bedo chief officers. Nike problem wanago. En kaka siayo, ananyana hero tiyoge kama ngeo. En kanene siane kaka municipal county as county council. To giduto negi sit siaya. Ugenya negolo jadek, gim jadek, bondo jadek, rarieda jadek, to manoromo. Ugenya duto negolo dhana auchiel. Manoromo sitting mar county council. Tai gimene municipal. During that time, jogi nene wega jalege mabedo chairman. Mangamo buode matin nene game ng'anene ayoro to kod ugenjwa nyamtenda chon. Magi jomo bede jokombe. Jomo dong all that period ne gin jalego. Anno ka wadong gi thuolo matin to cheko to maro kinyi makawuono. Why I take this point? Tingegi mane gitimo jalego joma ne otiyo kaka orwenjo gini ne ok odhi skul. Ame machut. To nyegi puonjo nyithindo. Koro en go doctor oriwenjo, en go lawyer miluongo norwenjo. To nondiko jogi within the county. Koro kane se to county government, to nwanka joke man go positions. To gin be magi di school. Koro gi uketi gi everywhere. Advantage in again go on gin be magi bedo the first governor. This point I wanted to go home very clearly. To jo amane wa nominate ga ma ugenyo golo jo game ka en kano ndiko ng'ato to ndiko yuo nyathi owadgi kata nyathine masimo ko dongi form ko oido promotion mo gik ten supervisor ma heso. Koro gini kanyo governors jodonjo. To chako ni jogi jalego ng'eny koro dwa no golgi. That is the revolt mang'eny mantimore counties wa. Ting'eni ji ma ji ok understand in America if you go today. People don't want to tell you Nixon when Nixon was the president. But in State House nyaka sani. Ngeche when you are elected to idi ga lim team mari inyalo bedo go pie kata gdana mokapar. To ki change the whole thing. Mane mathago kata president masani. Nikech we will ni Kenya ken mar time nani. Kenya mar time nani go mamoko mabro biro. Koro disease ni korumo. Tibro nwango kwa bro de maber. Mane omine no ka kuonge nikech ka donjo to adego wadwane wacho ne. An gini anaka 5 years dala matom ne tieni. An wakawa mara adego dala. You understand? Koro kwa nyatieko mangi. To mane omia wacho ni vision maber. Kata ji wacho ga, but Jakom should still be the president. Aka gini no konyo. Anno kwa dongi thuolo matin gene to tiko twak maro kinyi makawuono. Imbe Osido kapok ami thuolo mar mondo mi ilerwa kaka counties nyalo konyore. Adona somo kuom ote ma joneno magwa medo chwalo no kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Ote makamago abobedo kasomo gi achiel kachiel. Beno gada wacho ni Joyce Amor kodu an beno gada mar game. Wachno tek nikech jatelo ema en jakuo maduong'. Koro ere kaka nyithinde to nyalo bedo joma beyo ok nyalre. Wilberforce Otieno wacho ni Joy awinjo chenro maber mos na welo. Wacho ni gima ketho dongruok mar Kaluo gin weche gi achiel. Wacho ni jopiny ohero handouts moloyo gerruok ma uwinjo migi kod jotelo. Wacho ni ODM as a party, the party impose incompetent people kuom jopiny. Sani kata gima wanyalo
kwano so far majatelo osetimo onge. Mar adek wacho ni nepotism oseketho dongruok. Iyudo ni sani kata yudo CDF projects kata tije mag county nyaka ibed wat governor kata wad waziri mag county. Mar ang'wen wacho ni lack of civil education kod public participation onge e county. Janeno machielo wacho ni Joyce Kaluo dhi lokre. Aya wageno ni Kaluo bro lokre machiegni mar mondo mi jopinya owinje bera mano mara loch gwenge kata devolution. Wilberforce winjo kaka joneno magwa loso kanyo kata kamano. Ere kaka counties nyalo jiwo yuto magi mar mondo mi kinde ka kinde giket mana maino magi kuom pesa mawuok e sirikal mamalo. Kachiel kod kaka inyalo lok nintelo mag counties. Kevin. Kevin agoyo mos. Mokwongo wantiere gi nonro mosetim. Nikech pesa ma wawacho ni en gima ng'enyne waluonge gi dho ngere ni on source revenue. To nonro mosetim kendi pile higa ka higa itime and institutions kaka matiyo godo milongo ni county governance watch a lot of times igwelowa kendo iluongowa ni mondo wadhi watim evaluation kata mar bende golo paro. County governments wa nigi gima waluongo ni on source revenue potential ma en annual manyiso ni higa ka higa mar raising 260 billion. Manyiso ni en pesa ma ka counties nyalo timo gik moripo bed ni gitimo dealing with the challenges kaka ng'enyne ma wasewacho kae kaka mibadhi, corruption and all that. En pesa ma king'iyo pesa ma waluongo ni equitable share ma en national government ma sani en 400.1 billion. It means ni counties wa nyalo save half of pesa ma a national government. Ma en pesa minyalo tigodo e addressing priority issues manende wawacho ka. Kech ng'enyne japiny ni en gi dwache modwa ni mondo tim kaka osewacho to government bende nigi its own priorities. To gimomiyo counties poko achieve this on source revenue potential kata omenda ma gin giwegi giloso en nikech for example gi over target. Siaya County king'iyo budget ma mosom sane panen masani kata mokalo on source revenue pesa mane giwacho ni ginyalo golo gin giwegi ma ginyalo choko nen more than 551 million. To king'iyo potential momi Siaya en almost a fifth of that 151 million. Kuri penjri to ere mechanisms ma governor gilange dwa tiyo godo mondo gi pesa magi propose the 5 times angoma gidwa timo gini. Ere ka gidwa support jopur joloso ohala jok manigi liquor businesses kech kuonde ma county wan gik bilongo ni streams manyiso ni gin sources of this on source revenue. Obed entertainment tax, obed fines and penalties jok ma samori mako kande iso e gini, obed pesa michule siptal, obed pesa ma samoro ichulo milongo ni agriculture transport kitimo agriculture katitingo gik mopogore opogore mag kilimo from one town to another, obed weche mag evaluation kata ma land rates and all these things. Ere mechanism ma siedwa tiyo godo mar mondo gi chok godo pesa ma potential momigi by SRC and other institutions by CRA and other institutions and 151 but iniwacho ni en 500 million. Ang'o midwa timo? Kidhi Kisumu no wacho ni gidwa choko 1.9 billion shillings to potential momigi to en 600 million. Ang'o no gini midwa timo? Tingeni samitimo planning mar budget to gini gitiyo gi potential cha. Omiyo ng'enyne waseneno ka counties wa over target kendo gitimo estimates manigi malo kabisa molo gigo manitiere kata streams mopogore opogore. County assemblies dware ni mondo kony counties. Nyalo bedo ni counties timo mana gima sirikal mamalo timo. Nge sirikal mamalo bende wasebedo kwaneno ka budget misomo ng'eny moloyo kata omenda minyalo choki. Mano kendo nikech kaka ne winjo wa moro wacho ni nyithindo neno mna kaka baba timo. To miyo koro mano be nyiso ni counties wa sirikal ma kor gwenge bende timo mana kaka national government timo. To nikech policies, advisories ma county governments tiyogo work from national government, particularly engagements with the Treasury and Intergovernmental Relations Committee, aeto wan gi CRA mabende tiyo gi counties, but a lot of the
paro maliw ma itimo wuok e institutions kaka mar Senate. Koro ineno ka example malongo ma counties dwa tiyo godo mar mondo gi achieve godo targets gi is not very clear. Kwa kanyo tawacho ni county assemblies dwaro ni mondo okony county governments. To Tom gi an kod in be waseyie ni capacity mar jogo ma wagone gi kura. Koro ma dwaro ni mondo japiny mondo winj ni county assembly oken ot mar go siasa. En ot ma katiba omiyo gik moko adek moripo bed ni gitimo to none of those things en go siasa. Omiyo kata mana oversight mar governor through the executive ok en siasa ma samoro waneno impeachments. To king'iyo kata mana penjo ma senators penjo sama governor bedo impeached to kata mana MCA manendo propose this impeachment motion tame duoko nikech en place moripo bedni services bedo delivered oknigo siasa. Adwa ni mak paro no gi kanye siasa kanyo Osido wadugo adwa ni wadhi e county ma Mombasa watudre ko jafambo county ma Migori watudre ko jafambo maro e county ma Migori mano Jojuma oyawre Jojuma ka intere county ma Migori okinyi makawuono waneno ka jo Migori osedino dara moko kuoma ohelni bende oselori e county ma Migori gisani inyalo nyiso ni lwasi chalo nade Juma. Ero kamana winji makare kinyalo neno kanya neno ka chal kagima boma ni ma Migori chal gima odong gunda ka bende mineno nena paya maduong' mowuok Migori ka ochomo Isabane kambi nyano ka mach nitie maliel mabor gi kochacha e okinyi makauno no ka pani ne odin kod jogo bende koro ng'anya kama nyaka sama wuoyi ni obila oseol ka kendo osebedo ka koro rakore kod jogo mang'anye apaya ni ka bende nyaka sama wuoyi ni chendogo mag wuoth ka achiel kod ohala ombemore piny mae nyiso ni nyaka sama wuoyi ni onge ohala moro amora moyaw ka bende nyalo neno ka apaya no ler nyiso ne onge nyamburko maringe ma nyiso ni cheno mag wuoth ombemore piny kinyano rawere moko bende pod ochung' machiegni kod olalo ma Migori kama bende okinyi makawuono rowere gi ne odino ka bende gima ne yok dungo yani moko kuom gi ne kawo kata mana pesa kuom jopiny moriko ne tiyo kod apani adwa ni mondo koro wawuo kod achiel kuom rawera ma bende nitie chuny mar ng'iyo ne to ng'anyo ni ben ng'anyo ma koro rekod chik wano ka ji ywak ni koro ikawo omenda be itime kod jomo no wuok oko mar bago ng'anyo koso akora koro osewuok oko mar kawo ng'anyo machal kod mae adwa ni mondo in ke dakika achiel achak kodi ichak na gi nyingi ng'anyo ni kane ochake nwaneno ka samoro ne ng'anyo mar kwe okinyi makawuono kane wawuoth waneno ka chal gima koro rawere kawo nyaka pesa kuom joma bende wuotho e barabara ni in kaka jogo ma ng'anyo ka ng'anyo ni be en time yono kaka ne gima ne ugeno kaka rawere. Yes, nyinga Livingston Omondi ajadak mar Migori County. Wan kaka rawere wawuok oko to chal mar ni nitie joma osekikore go maricho nikech ka wawuok okinyi mondo mi wadini yo tiyudo ka nitie jomoko manie iwa maka ng'ama chielo be samoro aosa mondo mi odhi loka machielo nikech wan go lalo ka samoro ne odini loka ni kidwa dhi loka cha yudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji ma be samoro kata ka pesa no pod ok igole to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo mi gitimre nade gi mayi koro wakwaya were ma owetewa mwang'anyo go e boma ka wang'any gi kwe kendo aneno ni yot mondo mi watim gini gi kwe kaka watime ni makata ka koro askeche wan ge yiwa to kwe wan go nikech gin kama ritowa to nikech gimomiyo koro gigo ginene iro malungo wang' kata mana lisasi malo kaluwore gi jomo oseriwore iwa madwani okethnwa gima ber mwaloso mondo wang'igo ni to kiny wanyadak nade Kenya ka. Kawe lengo maru maduong' mar ng'anyo machal kod buneno ka gima uchomo kanyo ka gima nuchago dwaro ucha be ng'anyo ni nyago lemo to un kaka oganda to king'iyo kaunti ma Migori bende kethruok mag mwandu uketho mwandu un giwegi ang'o mutimo kaka were mar geng'o mwandu gi gima seneno nikech gi ndalo mwasebedeyo nitie gik ma osekethore mang'eny nitiere gik machalo kaka paya mana achiel kuom gima ber makonyo oganda duto mano wasebedo kwa wang'ogi kata nitie joma wang'a pey ni motiyogo mano asara mwayudo e yorewa mag ng'anyo ohala ok dhi mbele ma onge sani kaka kawuono onge ng'ama oyawo duka kata ng'ama oyawo kare mar ohala moro amora nyiso ni wadok chien to ok wane ka jatendwa mamalo bende miyowa kwe kata nigi paro moro mar konyowa e Kenya ka nikech seche duto mwaneno ka owuok mondo mi owuog oganda en ng'atno ma ok nyal nyisowa kuma wadhiye en ng'ano mabanwa wach kata en ng'ano ma nyisowa ni ngima ni kuma rach kaluwore gi gik mowacho de en ng'ama ber de koro waseneno kuma Kenya ochomo to kaluwore gi kaka jatelo maduong' monego bed ni konyo pinywa ni wuoyo yangore ayanga ni onge kako nyalo loso Kenya wan Kenya oseinge rito otim gima yot ni owa watelo
wadhi mbele gi Kenya gi ng'at manyalo rite kata ka wabiro kawe through our agencies ni wane mwadhi rito pinyni moloyo to wabed gi kwe to wadhi mbele nikech gik mang'eny masani ok timre kendo wasedok chien mabende ang'e ni mago be gik makendo dhi medo wasida nikech mondo mi wadhi wachak achiel mwachop kuma ne Kenya nitie to kaluwore mana gi gima rais timonwa oweya komno walos Kenya gi ng'ama chielo manyalo tiyo Kenya ka manyalo winjo ywak jopiny maka jopiny owuoyo kaka koro sani ojende wawuok oko to nyalo winjo wamwadhi mbele. Erokamano kinyalo winjo mana achiel kuom rawere mabende nyaka sani osebedo ka nitie apaya ni weche go mang'any kiwinjo ka ywak margi maduong' en ni chal gima koro wakoche bende kodonjo e ng'anyoni kendo koro kar mondo koro gibed kod ng'anyo mar kwe koro gikawo omenda kuom jopiny ka giwacho ni ber ka bende koro ikawo okang' mar chik ne wakochegi. Nwaneno ka jumani chieng' tich ariyo mane ng'anyo machal kod mae nobedo ne waneno rako kind joma ng'anyo giwegi mabende moko ne gin kweth mag jonjore kata jokugi mowuok oko mar mayo oganda kidiche ma kawuono koro pod wantie kamar ng'iyo ni to e chenro madhi nyime bende nyaka sani koro mag ohala kaachiel kowuotho mbemore piny e gik modiochieng' ma kawuono bende wadhi bedo kod yorego mag wuotho e yono makare be rawere mosebedo ka chenrogi koro dhi we tichni mar mayo jopiny ka nono kobila bende koro osewuok oko mane koro gande kaunti ma Migori koro bedo kod kwe e kindeni mar ng'anyo. Na inyajo Juma ka intiere kaunti ma Migori owinjo kanyo kaka jopinye kaunti ma Migori oloso okinyi makawuono thuolo marwa ema neno korumo odiochieng' makawuono inyalo mana medonwa luwo chenro matimore kaunti ma Migori okinyi kata odiochieng' makawuono aneno ka thuolo marwa oserumo Osido wach ni mogik kaachiel kod wach mang'adi mana mapiyo piyo amiyo nyerere achiel. Awachoga ni county assemblies dware ni mondo kony sirikal mar kor gwenge mar mondo gi pass proper laws kaka for example ni gimiluongo ni tariff and licensing policy madware ni mondo gitwakie mondo sir kaka sirikal ng'ado taxes ma jopiny chulo. For example kidhi Nairobi katinyisi ni parking en 300 based on what basis? Security onge mabe samoro kiwe mtoka kacha to kichulo 300 parking nyaki chaki imany security chaki mi another 100 or 200 mondo ong'ini mtoka to dware ni sama sirikal ng'ado japiny to services ma are affiliated obed sanitation, toilets and etc, water, security gigote timore. Omiyo kata ka walose weche mag county governments to wang'eni county government bende nitiere gi county assembly jok ma wagone gi kuraka gibende wapenj gi ni to ang'ono mitime assembly pile pile kaluwore gi tich moripo benitiyo katieko en ni jogo mowito joute gi nyithindgi wagonu mos kendo kwayo marwa en ni sirikal mar Kenya fidiha kata kony minyalo mi jogo mowito biashara gi kata jogo mowito ngimagi kaka nyithindo gi dhi dware ni mondo bed gima sirikal sani dose loso komiti ma special mang'iyo ni to ere kaka idhi konygi. Mheshimiwa Rais jo Kenya nogo ni kura gi chuny achiel kaluwore gi jogo manogeno kuomi. The hopes are so high, the expectations are immense. Wakwayi ni ti ne jopiny kindly. Erokamano ahinya to Nduku wach ni mogik mana mapiyo piyo bwo Nyerere achiel. Manyalo wacho en ni aneno budget ma counties wa. To anakwayo na assemblies kapok discuss gini to kapok gikale or ka giso kale to gitumo marach. Gima gikwong gitim wakwongo wang'en to pesa mobiro nwa in grant ma kwa gichulo go wigin mage. Be nitie well wishers mabendo oro nwa gik moko kaka jo ma baby wa associate go. Like I always like watch my Kisumo because when it comes to health, Professor Nego did much with the CDC. Mondo involve a lot of research kuandika. Tingeni mana mapiyo piyo thuolo marego gima kwayo siaya kata piny luwo mangima. Watemie rango nikech wan gi yien mang'eny mwapidho ma kirango gini ma gichietho India. Tim a lot of research. Adamora nyaka budget ni way about research and education. I would have been very happy nikech ang'e no bro kelo income. Omiyo an gima nyalo kwayo county assembly wa to gima benda jiwo political parties. Ranguru jo mumiyo ticket ka gin jo mar worth nikech sani wado gima jo pinyo do onge county assembly. Maka konya very effective to onge gima bro yodo. Nikech kata wabro blame governor. To ka governor osuluongo joka to mi gimoro governor will just do will have his day. Omiyo an mane manyati owoto mogik anyola na kwayo kera nasu wuoyo kode kabisa. Nya wuoyo kata kode gine ni English service. Ta kwaye ni ko ngama ko yie no dwa loso pinyni. Gigi nyocha gine excesses. Oweteri ji court. Owachi no so winjo jogi
warang mana kaka wadwa konyo joma nyigi ki jolal to tem loso Kenya mondo Kenya obed maber nikech obende nyocha jogi ofwenyo ne nyochen gi jomaricho monyalo luongo state onyalo luongo parliament to timo gimodwaro to koluongo gi state house to kendo kwero gino to gipamo. You see, that is our leadership. Erokamano ahinya Tom Nduku kachiel kodin Kevin Osido kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabede twak otudore kod dongruok ma Kaluo. Nyakora Ramogi Ajwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro marwa okinyi ma kawuono. Ken babu bende aneno kanyisa kanyo ni Kevin Osido ni kare kendo our leaders must be accountable to the people for devolution to achieve its impact. Wach mara kelo dongruok Kaluo nitiere lwet jopiny kinno ni jatelo tine yo makare iwinjo kaka waselero kae nitiere okang' minyalo kawo mar mondo mi ne sirikal mar loch gwenge okonyo ji duto e counties duto mayudore e pacho kae. Gikanye mochopo godo e giko mar twak maro e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono e lo Sharon Ong'ao mano antiere godo e twak agone erokamano ahinya jogo duto ma oneno ni chenro ni obiro ne Nyakora Ramogi Ajwang yo makare bende wagonu erokamano mano moriwo director marwa mar odiochieng' ma kawuono jomak picha jomak duol kachiel kod jogo mantiere TX kachiel kod graphics wagonu erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Ajwang ibed kod odiochieng' maber oriti masani nyinga Joyce Odur.